chielgi osekele kindwa kaka oganda en puonj mosebedo kachakore malo to ridre nyaka e kor gwenge. Erokamano ahinya Cleophas. Anyalo wacho ni ndalo 16 to kendo be kawang'iyo kanyalo dok chien odiochieng' mane be itimo launch mar the 16 days of activism e dala mar Makueni kocha ne jotelo mopogore opogore obedo to kendo be king'iyo kanyo endo promises mabende gichiwo ne jopiny kata gigo eko mabe gidhialo ni gibiro timo mar neno kanyo endo ni ratiro mar joma nyimine to kendo ratiro mar joma nyiri oketi e yono endo kendo rit gi okang' mamalo. Gima wanyalo neno en ni sani endi awareness creation osebedo kitimo to kendo be kata ka osebed kitime mae gima osebed kitimo kata kinde machon nikech 16 days of activism en gino endo ma itimo pile ka pile each and every year from 25th November nyaka 10th of December. Osebedo kitime each and every year, but kawang'iyo each and every year pod lwenje gieki gin gigo eko matimore. Ang'o ma ok watim maber ka en awareness creation watimo to kendo be en ni policies ema waonge godo koso policies wantiere godo to en mana iketo gi e time maonge to kendo kawang'iyo en kanyo endo ni dhano ema koro olokore gi nyiwedegi nikech kawang'iyo the 16 days of activism kawagole from the inception, the history mare, wang'iyo kanyo endo ni gin nyimine adek e dala mar Dominican Republic, nitie nyimine adek mabe ne kedo kanyo endo koda dictatorship mar pinyno e kinde go eko to kaka ne gibalo koda weche mag kata government makanyo endo at that time in the 1960s no neggi kendo no owit ringregi e bugo. To maendi nomiyo feminism ochakore. To feminism ne chakore mondo mi 16 days of activism ne okete mar elimination of gender-based violence against women. To kendo saming'iyo kanyendo yudo kaka wachake. 16 days of activism kaendi wasebedo ka watimo awareness creation, that is number 1. To kendo wang'iyo kanyendo kendo wasiro ni onego beni ratiro mar joma nyimine onego kete okang' mamalo. Iwacho ni women's rights ok ni piny moingo ratiro mar joma moko nikech gime gin human rights. To kendo be gima chak wang'iyo kanyo endo ni joma chuo odonje wachni. Anyalo paro during the kata mane idhialo launch mar 16 days of activism mar 2024 joma mawuone no wuok oko, iwacho ni he for she. Joma wuone wuok oko kendo wacho ni kinde duto yudo ka the percentage of gender-based violence timore e udi to kendo yudo ka seche moko en osiepne kata en jaode kata en ng'ama gidako go mogoye. Koro iyudo ka joma chuo kosedonje wachni to kanisni odonje wachni to kendo koro wadok e gwengewa wang'iyo kanyo endo ni to ere kaka wanyalo golo paro moro marach kata iluoko ni patriarchal beliefs kata stereotypical views ni joma nyimine ok gin jogeko manyalo kawo kenge mamalo magol duondgi e societies magwa. Ere kaka wanyalo golo paro no kuom ji mondo ji one kanyo endo ni ng'ama miyo en ng'ato endo manyalo wuok oko, en ng'ano endo mabe nyalo bedo gi okang' mamalo kata chiew moro kendo nyalo bedo gi duol e society ma wantiere sani nikech magi gik mabe no kwayud katimore chon. Omiyo magi gik mosebedo katimore. The 16 days of activism osebedo katimore, awareness creation timore social media e various ka en X space kata obedango Zoom meetings osebedo katimore, launches osebedo katimore, jitimo plays in form of arts and all that. To kendo koro apani kwa duogo to koro en shida duogo kuom wan kaka oganda. Pachwa ema pok olokore to nego beni pachwa lokore mondo mi wang'eni to kare maendi ben wane piny masani endi wadake onego beni wang'iyo kendo wakawo gi okang' mamalo ratiro mar joma nyimine to kata joma nyiri matindo tindo ka wa change our mindset. Erokamano ahinya. Yana mondo mi adhiane a studio ma Kisumu ayuda Sylvester mabende mi thuolo mar mondo mi omoswa odiochieng'ni ma kawuono kendo warang'ane kaka oganda bende osebedo kae ka dache county ma Kisumu kod alwora ma kata gima osebedo kacha ka entiere kotimo. Sylvester Daya machiegni ahinya okinyi ma kawuono chenro mar mbaka oromo uchiwo nade county ma Kisumu to ndalo 16 gi osedhi kodu nade ka ineno ni oked kod lwenje ma kit chwech.